Kwani bele nyakoro mga juang piny owacho higeno ni dhireso atamalo 30 mag nyiewo mwandu mag sirikal kochopo higa manyien dwe mar achiel kosetiek keto yore nyiepo obedo e yo manyasani. Kaluwore gi ler mogol kod duol matayo nyiepo KISM giluwo ni matimore kinde ma oyangore ni mibadhi mafutho kwako yore mag nyiewo mwandu mag sirikal matimore kaunti to kod piny owacho mamalo. Jatatije mar KIS Kenneth Matiba oleone tiyo kod yore manyasani madhi tieko kod otese biro neno ni mibadhi moseneno kuom thuolo malach. Kenneth omedo ni magichiwo thuolo ne duol mar ECC mondo mi omed mako jo mibadhi. The government through the National Treasury has already communicated to our membership that with effect from 1st January 2025, the procurement system is going to transition to an end-to-end process. What that means is that it is going to be paperless. So from the point of identification of needs in the public sector, to planning for them, to budgeting for them, to budget execution, contract administration, inspection and acceptance, and eventually delivery of goods, projects in the public sector is going to be automated. That is very, very key because it has assisted many countries in the world that have adopted the same to save close to 30% of their public procurement spending. And it is also going to aid in reduction of fraud, which has been a challenge in some instances in the past.